Hero kamane nyali abich kawadhi nyime ni jokanyo mawuok e sekta mar loso kendo uso kong'o e pacho kae okwedo paro mar medo osuru michano medie kit kuong' mopogore opogore e pacho ka. Paro mochwal e chik mar omenda mar higa 2024-2025. Jokanyo go wacho ni medo osuru e kong'o biro chwalo medruok mag kong'o ma bandia ma piny Kenya osebedo ka kedo godo. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Chenro mar kawo pacho ganda ewi paro mar chik mar omenda e hik omenda mar higa mar 2024-2025 omedo mako mach odiochienge mar ang'wen. Jokanyo mawuok e sekta mar loso kendo uso kuong' e pacho kae okwedo osuru ma piny owacho chano medo e kit kuong' mopogore opogore. Kane gichiwo pachgi jokanyo go e bwo riwruok margi mong'ere kaka Alcohol and Beverages Association of Kenya bende dwaro mondo osuru ewi mwandu miloso godo kuong' odwok piny mondo kel yot ne piny Kenya mar piem gi pinje mamoko. From the statistics, it is sad and unfortunate that we are losing our competitive advantage. As a matter of fact, it is actually way better to set up in Tanzania, in Uganda, than in Kenya because of the levels of taxations that we are sadly facing. Sugar is also a raw material that we use. Now we have excise at 5 shillings per kg. The only other country that has excise on sugar is Uganda, and it's at 4 shillings. The other countries don't have. Gimedo ni osuru mamalo ma idwa juogi e kit kuong' mopogore opogore e pacho kae biro chwalo medruok mar kong'o ma bandia ma piny Kenya osebedo ka kedo godo. There is also a correlation between the spirits decline and also the growth of illicit, because the consumer who drinks spirits, unfortunately, if you continue to increase excise tax, we've seen they always move to the illicit area. Paro mar medo osuru ewi kuong' kata kamano osiedo okang' mamalo gi grube mosebedo ka cholo campaign mar kedo gi kuong' e pacho kae. We support fully, at least as the base of starting, the rates proposed with respect to spirits and wines at 22.5 Kenyan shillings and 16 Kenyan shillings per centiliter, because this can be a good base in which we start the revolutionary nature of saving our nations as captured with aspiration under MTRS and even as captured by the very report of this committee. Cigarettes or smoking tobacco products normally are the gateway even to the other hard drugs, including weed and heroin and cocaine and all that. So because tobacco is a legal product that is legally traded, then the issue becomes how to regulate it and control it. Jodito mawuok e sekta mamoko bende medo kwedo osuru midwaro medi e mwandu ma pacho kae magiwacho ni biro medo ting' mapek ne jochul osuru. Truth be told, today we still not profitable. We are selling our bikes at a loss just to be able to reach a critical mass whereby we are able to do more of this locally so that our initial prices come down and we're able to pass that price reduction to the end user. We request that the VAT exemption on the bioethanol is reinstated so that as a business we are able to see some level of predictability. Kamiti marod bura maduong' pod biro dhi nyime gi kawo pach jopiny e dwaro mar omenda maromo siling bilion 323 michano chwal godo budget mar hik omenda mar higa mar 2024-2025 machako dwe mar 7 mar higani. So far we've received more than 500 written submissions. We've had a discussion with the different sectors, and I'm happy that this exercise is really open to the public and has been really discussed, and that is the complexity of lawmaking. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.